Sabiri wangenya Koromoge Juang seche mag Afrika maugwe kendo wakeloni achiel kachiel weche manyien mag migago nabiro ni wang'jowi mari miero mar Ramogi TV kawaiko ni ma weche manyien mathoth nyama wuok e gwenge mopogore opogore ma wasechungo kendo waseiko ni yo makare mondo mibed kod ng'eyo ni are ukinyi nyaka sani gin gik mage mosebedo katucho ka wuok e gwenge mopogore opogore. Adhi bedo kae kata iyo weche gi manyien kendo wakwayo mibed koda nyaka giko to mokwongo kendo motelo ne mano magi thuond weche. Nyasi maralam ne joma ne owito ngimagi tok pio ula ywero gi sindo timore bomano. From the village, there are three people are missing from the village, and the same people that we are suspecting maybe they could be buried, but we hope for the best. Chenro mar manyo ringre ji adek momoko e buolo dhi mbele gwenge ma Kimende. Tutawapea strike notice chairman na watu wa union ambao ni officials. Mali imefika, tumechoka, punda amechoka, tunataka kuweka mizigo chini tupumzike. Jochiw thieth e kaunti ma Kisii obwogo chungo tijegi osuptende kaponi ok olos midhiero magikalie. Machiegni nyakoro Ramogi Juang lero ni achiel kachiel kokalo mago kuonde mopogore opogore mag Ramogi TV manogo kale mbui mekwa mag Ramogi TV kamedo achiel kachiel odiochieng' ni ma kawuono tarik 15 dwe mar abich higa mar 2024 yudo kacha Ramogi TV e Facebook, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube ka turi kodwa bende SMS line wa ote machuok yoro kacha SMS line en 336 ka turi koda kuonde go duto yoda Cleophas Oluoch. Adhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mo keo nyaka Chisango machiegni. Wachake kaunti Homa Bay kama ikruok dhi nyime e nyasi maralam ne ringre ang'wen mane ula onego e gwenge mano maka Singri West Suba South mano kotele motelo ne iko margi odiochieng' ma kawuono nyasi no bangi e boma Masindo. Warani koro watudre sani achiel kachiel koda jafwambo wadwa mantiere kaunti ma Homa Bay Alia Beach mondo mi okonwane chal mar wach ni en mane nyaka sani kama mantiere Alia Beach. Inyalo dhi nyime mondo ikonwane ni ikruok to sichopo kanye to chenro mag iko igeno ni dhi bedo kar saidi ka en odiochieng' ma kawuono. Cleophas Oluoch manaka kiwacho nendo wabira achiel kachiel kawuok e boma Masindo kando kaka inyalo neno pichni achiel kachiel en gi sani eko ringre mag ji ang'wen go ko molo e alap kaendi boma Masindo kama idhi timnegi alam makende kapok otergi e kar keno margi mogik gwenge Masindo kaendi kendo en masira makoch manotimore tarik 28 dwe ni endi bang' ka aola mapek nowuok e gode mag Wasi kendo ridore nyaka e boma Masindo kaendi malokelo tho mar ji ang'wen kamoting'o nyithindo adek mowuok e familia achiel ka achiel kod miyo moro achiel ma bende odiochieng' ma kawuono obagnegi nyasi mar alam ne ringre magi kendo kaka inyalo neno picha achiel kachiel en Cleophas gi sani eki ringre mag ji ang'wen go kosewuok e kar kano ringre jomotho Masindo kama osebedo ka okan ringregi nyaka ne masira mar oula timre Sindo kaendi kendo kaka inyalo neno ne gidonjo ka achiel kachiel ma otelo ne chenro mar lamo ne ringregi ma bende obagi kod dinde mopogore opogore e gwenge Masindo kaendi kaso biro chiwo thuolo ne familia mage mondo odhi owigi bang' ka nyasi mar alam ma koro idhi bagi alap kaendi biro rumo. Cleophas en masira makoch manotimore bang' ka oula mapek mokalo ne omwomore kowuok e gode mag Wasi ka ridore nyaka e boma Masindo kaendi malokelo tho mag nyithindo ang'wen mowuok e familia achiel ka achiel kod miyo achiel kendo odiochieng' ma kawuono en nyasi mar alam dhi nyime kaendo inyalo neno ka picha achiel kachiel en ringregi osemolo kaendi kendo jokanise mopogore opogore iyuoro kaendi mar telo e nyasi mar bago mar alam ne ringregi eki kapok ochiw thuolo ne familia gi eki mondo odhi koro odhi otim nyasi mar ikogi achiel kachiel. Mopogore kod maendi wan ka kod jaod bura ma Suba South Carol Omondi ma bende masirani otimre ka chud buche ka achiel kod jodito mopogore opogore mowuok e sirkand kaunti ma Homa Bay kandi ma bende gin jogo mosebedo ka temo ng'iyo kaka inyalo kony families ang'wen manowito jogagi ka inyalo paro ni kuom ji ang'wen manowito ngimagi eki Cleophas familia achiel nowito nyithindo adek
masira ni ende ka wuoro to ne otony kalwe kod masira makoch manotimore mar oula en mor mara mar bedo kod jaod bura ma Suba South Carol Omondi mabende biro nyiso ni to gin kaka jotelo makaendi waseneno ka sirikal chiwo kony mopogore opogore ne jogo ma oyudo pek kalwe kod masira mar oula mane omonjo piny Kenya kaendi kendo gwenge Masindo kaendi en achiel kuom kama ne pek mokalo bire kalwe kod masira mar oula mano weyo ka ji ang'wen owito ngimagi kendo odiochieng' ma kawuono en nyasi mobaye ka mar lamo ne ringregi ka pok ochiwnegi ayanga ne famili gi mondo odhi koro wigi. Mheshimiwa Suba South ka en achiel kuom kuonde manoneno pek mokalo kod masira mar oula kendo ne wito dhano ang'wen masira mar oula kendo odiochieng' ma kawuono itimo negi alam kapok oter ringregi mondo odhi oyiki. Ok ang'eni kaka achiel kuom jogo eko mane sirikal be en ang'o ma kony mane mosechopo ne famili gi mondo mi jonyuol magi odhi yud chenro makare mar ikogi kaachiel kod neno ni ute manokethore kinde masira mar oula gi eki ogergi mondo ngimagi odoge wang'e kalwe kod masira manoweyo lwet Suba kaendi machiegni. Erokamano ahinya kuom thuolo mumiyowa mar wuoyo gi jopiny. An kaka chung' ka an Carol Omondi, an MP ma Suba South ka. Wan Sindo wabire liel ywago jogewa ang'wen manyocha pi onego. Wan kaendi gi Mheshimiwa Dr. Gideon Ochanda, MP ma Bondo. Wan kaendi kendo gi Mheshimiwa Architect Dr. Manduku, Daniel Manduku ma MP Nyaribari Masaba. Ung'e ni Suba kaendi wan gi Joluo, wan gi Jo-Kisii, wan gi Jo-Suba, wan gi ji mopogore opogore. Koro joma nyo nindo gi jomoko gi kanyo gin Jo-Kisii. Emomiyo wan gi Mheshimiwa moa Kisii. Mheshimiwa Ochanda to biro ywagowa. Wan kaendi gi ministers ariyo motelo kowuok county government ka represent governor marwa, Governor Gladys Wanga. Gimosetimre kaendi wasetiyo maber gi county government gi national government kelo msaada ka to gi NGOs. Red Cross osekonyowa ka, Action Aid osekonyowa. Liel ma kawuono county government ochung'e weche mag sanduk te, gichung'e weche mochari, mago gik miyowa te. An kaka mujumbe achung'e sherehe muneno ka mag tent gi weche mamoko mag konyo family. Family ka family nitie gima wadhi miyogi kawuono. To gimomora kendo momako dhoga family gi okwawa ni pesa ma wakelo ka wamiyogi gidhi tiyogo e yore mag konyo nyithindo modong'. Ok en yore mag sherehe kaka wang'ega kaka watimo galiel ka. An nitie pesa mating'o negi ka, nitie pesa ma Raymond Omolo nomiya nakel negi ka katibu marwa, to gi Mheshimiwa Murkomen be naromogo e airport, en be ochako omiya pesa matin ni wabwa ywago jogi. Kopogre gi mano, sirikal nyocha osekelo kaendi ogunde 360 mag mchele, mag oganda, to gi 200 mag mchele. Mago be nika idhi pog gi ji kuonde manyocha ji ohinyore. Obed Sindo ka, obed Koyombe, obed Nyabomo, obed Got Kombuto, obed Wiga, obed Gendo, obed Matunga, obed Yongo. Nitie kaka chiemo no wasewuoyo gi sirikal idhi pogi, asegolo lori moro sani itero ma Matunga gi Yongo, magi dhi pogi. Kopogre gi mano, gima wadwani watim maduong' ahinya, nikech mafuriko ni nowuok e wi got, to got osekethore. Gima wadhi timo maduong', amanyo sirikal maduong' mondo miwa pithe magine kothe maembe, koth avocado gi bambu. Wadwani wapidhe wi gode wagi. Kech Gwasi Hills ni en water tower, obedo recognized gi national government. Kata nyoro nyadhi manyo KEFIS chairman gi director, adwa kelo Mheshimiwa Soipan, minister mar environment ka, mondo camp manyocha gi yawo malewi got oyaw. Wadwa kelo bambuka, wadwa kelo kodhi mag maembe, wadwa kelo kodhi mag machungwa, kodhi mag avocado, mondo ka ng'ato dhi ei got to koro no mota in gi matunda ni to gi yiende mano otiga kanyo kaka ng'owu gini be wadwa ni waduoke wiye kanyo. Kamano Mheshimiwa bro we mdog ibet piny Kenya ng'eno ka chenro dhi nyime to kapok we walose gachiel gi Mheshimiwa Peria e county government ma Homabay kandi wang'eni osebedo kutiyo kanyakla kod migek mopore kaachiel kod sirikal mamalo e chiwo kony ne jogo eko ma yudo pek mar oula county kandi kalwe kod koth mosebedo kadhi nyime gi chwe kaka county government ting' mane mokawo neno ni family gi eki oko joge yo makare to bende mago eko ma sani koro ute gi ne okethore mondo oyudo kuonde mag dak bang' kata ka giseko joge gi makawuono gi eki. Erokamano ahinya, ada kawo thuolo ni makende mondo wakel mos marwa maduong' ahinya ne familia ganyuola gi wede ma oyudo lit machalo kama. High Excellency the Governor marwa mar Homabay County nyocha nosedo thuolo mobiro ka mochung' ganyuola gi duto. Ok onyal yudo thuolo mondo obi ka, emomiyo oyudo thuolo ni mondo oorwa wan team maduong' kaka county government staff, kendo an ka gi colleague mara mar waziri mar economy
mondo bi wachung kode kaka mama onge. Dada ma wajni kaka county government wasetimo mane wanyalo. Achiel pigni no biro mupoji te. Mano ywero udi monego yawa makawuono koro wadwan wakow gi kwegi. To udigo nyicha wa government osido thuolo mogero ne achiel kuom jogo mano yudo chandruok ot. Kendo sanduka kaka mheshimiwa mara mas Suba South constituency sewacho bende county government mong'iewo muchari bill bende nyicha wasekawo thuolo mwakelo bende tinga mondo kony weche mag ywero barabara makata ka koro ji wuotho ka chiko kanyo nyalo yudo kaka chopo. Ok osegike wang' ahinya lakini nikech ne wariyore gi thuolo mar kowo yawagi wan gadier ni tokeni pod wabiro timo mamoko. To kata matudruok kuom agriculture mar jiwo jowa kata gi chiemo kata gi puonjogi kaka gidak koro bang' tabuni ne watudore gi jo Red Cross gi timbe mamoko mwasewuok kod maber. Ka kamano wada timo mos ahinya kendo ne jothurwa kuom lal maduong' machalo kama. Cleophas Oluoch thuolo aneno ka rumo kaende okora ketho sane aneno ka mheshimiwa nigi wach achiel nyalo wacho matin mondo wawe chiw thuolo mondo chenro mar alamo dhi nyime nikech aneno ka ikruok dhi nyime gi sani endi mheshimiwa. Erokamano ahinya. Wiya no wil gi gimoro. Amanyo mabati 3,000. Asendiko barua ne national government. Wamanyo mabati 3,000 mondo wakel wami joma nyocha yudo masirani. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch abro duka achiel kachile studio ka pod wadhi nyime kande mar ng'iyo ni to ginango gin mabro wuok ka en nyasi mar lamo ne ringre ang'wen manyocha owito ngimagi kaluwore kod masira mar oula mano monjo gwenge mag Sindo kaende kendo kaka iwinjo wendo ringre go kosechopo kae kendo jotelo mopogore kama oting'o jood bura ma Suba South kaachiel kod jood bura mamoko ma bende gini noyenyo yore mopogore opogore bende molo kaende kaachiel kod sirkal county ma Homa Bay kane maneno ni chiw kony winjore ne familia go kuma sani koro wito jogegi ma iko odiochieng' ma kawuono. Cleophas Oluoch. Agoniro kama na inyale bichi bago twake makare kendo ang'imiwa chenro kako bedo bang' ka nyasi osebedo katimore kanyo e alwora ma Suba South kama gintie kanyo Sindo koda alwora mare ang'weyo mondo iluw chenro no achiel kachiel nyakoro moge jwang' weche gi thoth nyama osebedo kae kawaluoni kendo koro sani ang'waranga ne chenro mamoko mapod nitiere kar kae wacho ni kwa wuok kanyo e weche go mag alam ne ringre matimore Sindo odhi e sigana machielo kama yudo kanyo ni sirkand Kenya kotelnegi kod jatend migawo mar gwenge motuo mano Penina Malonza jawach e lo sirkal Isaac Mwaura jagoro mane tend migepe mano Masi Wanjao kod apisas mamoko orwako kony mar tan 40 mano mar chiemo kod gigo mamoko kowuok kuom sirkal ma India ne jogo mane oyudo masirano mano mar oula. Pacho kae kony mar chiemo moting'o gigo kaka michele, mok ngano, mor tedo kod mok nyuka kaachiel kod gigo mamoko mane gin kaka yedhe, nede kod sabun mabiro chiwo gigo ibiro chiw gi giko jumani tok duola machoko osuru mar KRA timo nonro makare. Jatend migawo no Penina Malonza nodwoko erokamano ne sirkal mar India kuom kony margi. Of international cooperation, friendship and support. The government of India has once again showed us its unwavering friendship and commitment to Kenya by providing aid in our time of need. This consignment includes a wide array of essential items such as food materials, milk powder, tents, sleeping bags, blankets, water purification kits, medicines, medical equipment, and medical disposables. To the government and the people of India, we say, Aapka Bahut Bahut Dhanyawad. Thank you very much indeed. We also recall with gratitude the previous consignment received on the 10th of May this year. The continuous support from India underscores the very strong bond between our nations and the spirit of mutual assistance that defines our relationship. Jatend piny William Ruto ochung' kod okang' mar sirkal mar medo osuru
kowacho ni mano tim mar medo yuto piny owacho kendo duoko chien manyo hola kwa kuom pinje maoko. Owacho ni ging'iyo kata onego bed ni girango kanyo ting'o malo yuto mar osuru koa atamalo 14 nyaka 16 ka ochopo giko mar higani. Omedo ni kata bed ni gisani mano nyalo bedo ni jopiny nene matek, jo Kenya biro yudo ber e kinde mabiro. We look at our peers, and Kenyans have been socialized to believe that they pay the highest taxes. But empirical data shows Kenya, as of last year, our tax as a percentage of our revenues was 14%. Our peers in the continent is on average between 22 and 25%, which means we are way below, our taxes are way below those of our peers, And I'm not comparing ourselves with OECD countries. Countries like France are at 45%. Others are higher. So I persuaded and I made a case to the people of Kenya that we must begin to enhance our revenue. Because if we are a serious state, we must be able to enhance our taxes. So my drive is to push Kenya. Possibly this year we will be at 16% from 14%. I want in my term, God willing, to leave it at between 20 and 22%. Jatend piny William Ruto osingo mar medo jiwo lony jopuonjre ma pacho kae kokalo e tudruok kod kuonde tiegruok mamoko e pinje maoko. Ka oloso e romo manokelo kanyakla jokanyo mawuok e mbalariany ma Harvard, Ruto owacho ni gimedo pok mar omenda e budget mar somo. Ojiwo wach lony manyasani mamedo thuolo mag tije, kowacho ni tije masani dwaro lony ma kamano. Omiyo giketo maino e tudo sikunde kod mbui. Kuom mano bende omedo ni giseketo winjruok gi pinje mopogore mano mar chwalo jolony e pinjego, gino ma bende yawo thuolo mag tije ne rowere. To make sure stories glorified the hunter together. It's no longer going to be we are spending resources on digital learning, digital training, and as I told you earlier, we've even changed the law on what we call Constituency Development Fund so that we can deploy internet ICT hubs to the lowest locality in Kenya, because we realize that education is good, but digital learning is going to have an age. So that is the trajectory we are looking at. So that is the arrangement that we have. We have on one end investing in learning because it's important for us to sharpen our human capital for our own progress, but we also realize that there is an opportunity for us to share our human capital with others. Somo ni maber nyakoro mokijwang jo somo. To bende ka ise somo ma yudo lony mopogore tok chuli kata lwasi ok ni kare. Gik moko chalo kamagi ka koro wantiere. Mano mbalariany ma Harvard ne pinje maoko nyakoro mokijwang. Koro chopo sama koro nyaka koro oganda somo to tudruok bende oketi e moro makare. Jomo somo moko gin nurses. E kaunti ma Kisii wecho pogore ni mar jotend riwruok mar nurses e kaunti ma Kisii koro buogo chungo chenro mago mag tije osuptende duto mantiere kaunti ma Kisii mago mag piny owacho. Kaluwore kod achiedh nade magi kale kane giloso osuptal maduong' ma Kisii
Nases go owacho kanyo ni deko mar osara maggi makinde ka kinde en achiel kuom gigo makoro miyo gidwaro dhi e ng'anyo chakre chieng' tich abich mar jumani. Gidwaro ni gavana ma Kisii Mano Simbarati odonjre e wachno kendo dwaro gi makamago. Kamachielo, jatend migawo mag thieth e kaunti ma Kisii okwedo dwaro mag Nases dhi e ng'anyo kowacho ni tije biro dhi mbele mana kaka pile. We know that since this government came into place, no nurse has ever been promoted, no nurse has ever been gone to school, no nurse has ever been designated. Tumekuja hapa kama wauguzi wa Kisii County Government kuregister our grievances concerning the salary delay. Tumekuwa tukipata salary wakati siku zimeenda, na hiyo sio mzuri kwa county government, and it has been a tendency that always there is salary delay. Like now the salary delay and other statutory deductions, you see the banks, they accrue the interest at the expense of the nurses. Tunawapea strike notice chairman na watu wa union ambao ni officials. Mali imefika, tumechoka, punda amechoka, tunataka kuweka mizigo chini tupumzike. Ubeni jomoso munyakura mogejwa mobedo lakteche achiedh nade secretary mar thieth kamachielo kotene kod weche gi magola mokelo midhiero ne oganda apaya makimende kadhi Matathia olor mondo mi ochiw thuolo mar reso ji ma ichich ni lo manyalo bedo mano sienyore odiochieng' manyore gwengego ne umo gi kanyo. Sienyruok mar lo manyo timore Matathia mayudore kar chung' od bura mano ma Lari alwora ma Kimende e kar saa 8:30 odiochieng' ichich ni nokel kanyo kod koth mosebedo ka chwe pacho kae. Ka gichiwo ripot e wi masirano, jogweng' koni jimanyo lobno mano malachne romo eka achiel ne osienyore kuomgi kendo ne nyalo ringo. Gino mane okelo luoro ni dipo ni nitiere oganda ma omoko e lo makamano. Kweth mag jolony e kedo kod masiche ma wuok apoya nono dhi nyime kod chenro mag manyo ji mane omoko e lono. Start the rescue mission to make sure that at least if there are those people who are maybe buried, we can excavate. But right now, the only team that we have on the ground, we have the Red Cross, and we are also awaiting the military to join us so that they can be able to provide the expertise that is needed on the ground. From the village, there are 3 people are missing from the village, and the same people that we are suspecting, maybe they could be buried, but we hope for the best. Nikasikia mtetemeko ya ardhi, nikakuja, nikashughulia, nikaona sikuona mtu hata mmoja, lakini nilisikia duru. Sasa wakati niliona hakuna mtu mwingine, mimi niliteremka. Baadaye nilirudi nikakuta kuna watu wengi. Sasa watu wengi niliwauliza kama mnajua watu walisikwa na mchaga, kukasemekana wakujuekana. Ilikuwa inatolewa yani inafuguliwa na tingatinga, lakini ikafikia wakati mwingine hiyo maporomoko ikazidi tingatinga na tingatinga ikaondoka. Sasa ikafika wakati ya masaa ya jioni, ndio hiyo sasa hii poromoko kubwa ndio iliteremka na ikafuga njia yote. Ile ilikuwa maji ya mtaro, lakini sasa hii ni shamba imeteremka. Kamachielo jodak kod jonyuol e gweng' ma Kirigisho e mano e kar chung' bura ma Tharaka e kaunti ma Tharaka Nithi nigi luoro kaluwore kod medruok mar thoe mag nyithindo e olalo kata e aorano ma Nithi mano machal mare bende ok ber. Rach mar olalo ni oketo ngima jopuonjre mathoth kama rach kandalo manok mokalo. Jopuonjre moko adek ne olware e olalono kendo achiel ne oturo lwete, kamoro ne oturo tiende, to machielo ne otony maonge hinyruok. Jonyuol onyiso luoro mathoth kaponi sirkal mar kaunti ma Tharaka Nithi ok bi donjore e wachno, ka gikoni olalono osebedo ka keto ngimagi e andaki. Hatari sana kwa maisha ya watoto wadogo ambao wanavukia hapo. Kwa sasa kuna watoto kama 3 hivi wameanguka hapo. Mmoja alianguka akavunjika mguu, kuna mwingine alianguka akavunjika mkono.
Sasa tunaomba tu serikali ya county kupitia kwa MCA wetu wakuja watutengenezee hii kitu, na governor wetu Muthoni Njuki tunampenda sana, akuja tutengenezee hii daraja, at least watoto wetu wakiwa wanavuka hapo vizuri bila wakiwa na usalama, kwa sababu hata ina kitu ya kushika saidi wakitereza wanaanguka kwa maji. Shida tuko nayo hapa ni bridge tulijengewa na Mofire ambaye ni senator kwa sasa, na hii bridge kwa sasa imevunjika, watoto wengi wamevunjikia miguu hapa, wameanguka. Sasa tunaomba tu kama kuna uwezekano serikali tuangalie tuweze kujenga bridge nyingine mzuri sana hapa, ili ambayo watu ambao wangambo hii na hii ingine watakuwa navuka, na pia inasaidia sana kwa watoto wetu wanaoendelea na elimu hapa shule yetu Kirigisa. Hii kanisa ilikuwa hapa kwetu kwa mlima. Wakati watu walikuja kanisani, wakati mvua ilionyesha, wawezi kupuka huyu mto kwa sababu mvua ilionyesha, wakakataa kupuka kwa sababu hii darasa kwa kuteresa. Sasa huko kwetu uko na mantu mengi sana. Ombi langu naomba huyu ngavana wetu Muthoni Njuki, wakina Susan Ngoge Mwindu, wakina Gitonga Murugara atusaidie na hii darasa. Muthoni Njuki jogo duto muluong kanyo losuru apano mane kama kelo ketongi majo dak e andaki kendo mane yuak mar gima kene ka gintiere kaunti ma Tharaka Nithi. Noko ni kanyo ni oro ote machuok kachel koda ka ote ma ukono kacha ni dowa yo machal nade anwa chaki nyaka sani ka montiere ka wagwero kama na enya Winnie Otieno mabende wacho karkae ni kone won piny opog na shana anadhi kata piny ma Saudi Arabia aol gi Kenya. Aya, ageno winjo kata jogi winjo obomi mari makosore Frederick Ouma hawacho ni kata agabo mantiere karkae mano minadundo kani Nyamira National Polytechnic waneno chenro yo makare ainya mosnenyo la mowito ngimagi. Erokamano Ruth Ethio Chieng osuru maturka kik mingato give up in life. Remember ni kata jo Arsenal poko give up mane achanda neno migago kanu moja akiagi bomi ikelo jo Arsenal enywano gikagi duto Olga Atieno anu kodi nyaka giko, lakini aworo kaka koth otieko wa kama Michael Ouma wacho ni mbunge pod manyo mabati 3,000 to wadwaro mabati 200 sani mapiyo mondo miwayomb go koyo. Aya, geno ni mbunge owinjo mano kata le beach luwo chendo no. Victor Pizzo Bengo neno wakanika Yole Masimba wacho ni mos makende ni anyuola mano wito jogege e masira mar oula. Med kono waneno waka intire kanye kai ni migago med chamo gimichamo kimadho gimoro med madhe en odiochieng' kama intiere waka wiyo masane chenro mar migago ka waduogo mathoth pod ntiere kikidhi maboro. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. Dial *487*3# to get this song.
Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro muge jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang e chenro mano mar weche manyien mag migago. En mor marani podi kete kar ka kendo imedo luwo weche manyien gi kama gidonjo ni ka gikalo gwenge mopogore opogore kendo kama intiere medikete mana kar kane mar weche mathoth pod ntiere ma waiko ni e chenro mar migago. Kama chielo wadhi account ma Bungoma kama ni jagoro ma ongirore migago mar arita pacho kae Raymond Omolo osingone jo Kenya ni alap mar Masinde Muliro maidore Kandui e kaunti ma Bungoma ibiro bed ka osetieki kata kosetiek los mano ene nyasi mar Madaraka Day kochopo tarik 1 dwe mar 6 higani. Kano loso tok timo limbe ya labno Omolo ne owacho ni ojende mag NYS kod jolweny ni kono mar neno ni ikruoge duto ni kare. Gino mane osir kod gavana ma Bungoma Kenneth Lusaka mabende okwayo jodak ma Bungoma mondo kik bed kod luoro kendo gidhi mana mbele gitudre kod jotelo mar neno ni odiochiengno obedo makare. We are ready to host this year's Madaraka Day on 1st of June this year. I know there have been fears that there were delays, but like he has said, we are now ready to go. We have put all systems in place. We are also here with the local leadership. We have gone round and we are satisfied that we shall be ready to have that. So just to reassure the people of Bungoma and the country that you are most welcome to Bungoma, the land of Murembe, on 1st of June. As you may have noticed, there has been significant progress in terms of the completion of the stadium, particularly the terraces and the main pavilion. We now have our colleagues from the Kenya Defence Forces who will also help with the supervision of the last section of the works that are ongoing. Kamachelo e kaunti ma Kericho jopuonj mag JSS ma Kericho oramoni gibiro timo ng'anyo pile ka pile nyaka duol ma ochung'ne ndiko jopuonj pacho ka TSC wiji ywak margi mar medo gi osara. Kano teligi kod jatend kupet bade ma Kericho nyadendi Mary Rotich jopuonjego osebedo ka ywak ni osara manok ema giyudo kendo gidwaro ni jatelo maduong' mar TSC owinj ywak margi mano kata owinj ng'eto mar do mar medo gi osara kendo ndiko gi e yo mongirore. But our issue here is 17,000 enough? No! What is 17,000? And yet they travel, the schools they are teaching has no even teachers' quarters. So they have to travel for a long distance, to and fro, with no lunch. And then at the end of the month, the gift that they get to take back home is 17,000 shillings. What is a sitting allowance? Surely. This is just but a single sitting allowance for a government official. So we are calling out TSC to listen to these teachers.
it is no longer business as usual. Yes. In fact, they are determined we are not going back to class. Yes. We'll be here today, we'll be here tomorrow, until Teacher Service Commission listens to us. Yes. So, waheshimu koti. We need to be confirmed. Yeah. We graduated 2014, 2016. We worked for the BOM almost 7 years. We are now coming to internship for 2 years. That is so unfair. Ama politicians pia na hao wakuja wafanye internship ama waende darasa waende funze. Watch malate ni Koromoge Juang. Yachokajo ni usipofunzwa na mzazi utafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu emakoro chomo jogi. Nikechika kudani mondo mi gipuonji kata gibedi kama chal nade. Mane chal marwach. Kagintire county ma Kericho. Familia moro mawuok e gweng' ma Menyikwa maidore e ward mano ma Kebenyoru e kar chung'od bura mano ma Borabu e county ma Nyamira ne oyudo jal margi mane owito ngimane e ode e yorno ma ok ong'ere nyaka sani. Peter Momanyi ma jegni 35 ne oyud ka owito ngimane e otanda mane oninde kendo familia mare ne ok ong'eyo gima nokelo tho mare. Ruoth kara chief mar gweng'no Joseph Nyagetiria owacho ni gidhi mbele gi nono gima ne okelo tho mare kendo ringre ne oter e kar kano ringre mar joma otho mano mayudore e county ma Nyamira. Walienda na kijana mwingine jioni kitu kama saa 11 walienda maneno ya ulevi, sijui walienda wapi. Wakati wa kurudi sijui saa ngapi alirudi. Nikiamka saa 11 ndio nilipata huyu kijana alilala bila kuamka. Mtoto hakuwa mgonjwa hata siku moja. Alikuwa msima mpaka siku ya jioni alienda. Tulikuwa kwa Kombo, kwa mtoto wa Kombo. Tukaenda tukakunywa chupa moja. Mimi akanipa chupa ya chang'aa, ilikuwa chang'aa, chupa moja ya 100. Tukaachana na yeye, akanipea pesa zangu, mimi nikaenda. Kwenda mimi nikamwacha. Sasa vile tuliachana na yeye, mimi nikaenda zangu. Basi sasa asubuhi ndio nimepata simu Peter amekuwa marehemu. Hata mama yake alisema alimpea 200 shillings, shilingi 200. Akamwambia mama, hii si pesa, yale nunue chakula tukule. Mama yake akatoka, akaenda kutafuta chakula. Kurudi akamkuta kwa mlango anatoka. Kuna kijana alikuwa anamuita. Hiyo wanafanya kazi na yeye. Yule alienda na yeye akurudi, ijapokuwa mama alijua saa hii asubuhi ati kijana yake amekufa. Jatendine magojotendinde mawuok county ma Mombasa kwa dalwa makadho na mchumbi koro kwayo tendari itakwe mondo rakre gi jonjore ma osiko kamonjo jodak e gwenge makadho na mchumbi. Negiloso mano kama ne giromo e chenro mar yalo kwe kendo nyayo tiyo kanyakla e kind jopiny gi obila. Kanisa linaposimama mahali pake haswa kuombea wale watu wote na kuombea wale ambao wako katika vitengo vya usalama. Tunapoomba maovu huwa yanapungua. Kwa hivyo kanisa lina kazi kubwa sana ya kuomba wakati hawa watu wanapogeukia Mungu, wanapoachana na tabia zile mbaya, basi habari za security zimekuwa stable katika taifa na katika eneo. Msukumo ni mkubwa kwa sababu unajua maombi inabadilisha roho za watu. Na hawa watu unajua binadamu ndio wale wahalifu na binadamu ndio wale si wahalifu. Kwa hivyo tukiombeana wale wahalifu wanabadilika, wakikuja kwa kanisa sisi tunakuwa na kazi rahisi. Waleta pamoja viongozi wa kidini ili kuweza kuongozana katika maadili yale ambayo yanastahili. Tumekuwa na so many cases za radicalization kama ile ambayo ilifanyika Shakahola, na hii imefanyika kwa sababu ya watu kuja na doctrines ambazo wanakuwa extremists na hakuna mtu ambaye labda wako karibu na yeye kuweza kuwaelekeza kwa njia ile ambayo ni ya sawa. Viongozi wote wa kisiasa vile wanavyotembea kwa makanisa na misikiti wakati wa kutafuta kura,
waendelee hivyo hivyo hata wanapopata vyeo hivyo, kuweza kujua mahitaji ya kanisa na maabada, kuweza kuwasaidia. Kama chelo kawa darango cheno mamukinyo mago manokwayo mawuoke kaunti ma Mombasa. Bad migao mochung' ne nonro mago mag nam kod weche pith mag rech. Kenya Marine and Fisheries Research Institute mano KEMFRI mabende oriwore kod migepe mamoko ochako chenro mag geto jiwo pith mar rech mar kamongo kod ngege e kaunti ma Siaya. Kane giloso Ugunja, jatend jotim nonro maduong' mar KEMFRI Peter Odote oyango ni chenro no madhi kao higni 3 idhi ta mano ka gitiyo kanyakla kod riwruok pinje joagunda EU kendo dhi muonyo omenda maromo milion 85. Olero ni ka okalo e chenro ni medhi chak kanyo kar chung' bura ma Ugunja gichano jiwo ngima jodak gi puonjo jopur mine kod rowere. Wantie gi project moro mwakelo more in summary iluongo ni Eco Food Project, and project ma partly sponsored by the European Union, to odwa kelo ng'eyo yo mar pidho rech kaka tilapia gi catfish, to ok tiyo kod yore mapile mag pond mikunyo ka. Wadwa tiyo gi system miluongo ni recirculation aquaculture system, kama pi nyalo tiyo gi pi matin to pigno iluore, to pigno ema sate itiyogo obedo filtered to duogo. Kae rech mwabo keto kanyo en tilapia kod catfish, nikech mago rech mong'ere e kor gwenge makaegi. Wadwa time thuolo ma higni 3, wan kod oriwo partners mang'eny. Wan gi institution Kenya kae, wan gi institutions about a beach matiyo. Wadwa nyiso jowa ni wanyalo pidho njiri mondo watigo njiri ni mondo konywa. To kopogre go njiri, nitiere kudni miluongo ni black soldier fly. Kutene chalo gi kut lwang'ni, lakini bet gidongo molo lwang'ni. Gigi kimiyo chiemo modong' e jikon, kimiyo gik mowuok e chiro, alode, fruits, matunda, gik modong' e chiro mang'eny go, gichamo gi magiregi magibed mayom, magilok gi manyiwa. Ng'ama pidho rech kata youth kata any woman can get into this venture. Alafu wajiwogi mondo gibed gi skills mag tiyo gi digital tools. Koso yunyo kanyo kura mogjuang yujo kanyo pith mag rech ber. Odhene na nyuki. Jawala mar chiro, mano mana nyuki, omor gi chenro mar loso chiro no, mano ma ibiro losi gi omenda maromo milion 300. Ka oloso e chak mar gedo, mano mar chiro no, Gavana Laikipia Joshua Irungu owacho ni kaunti mare koriwore gi piny owacho mamalo biro konyo e loso mano e bero chenro go mago ohala tainya mantiere e chiro no. Jotelo mamoko mane nitiere nyasi no nowacho ni jogo motelo ne gedo mar chiro no nyaka los ne jo ohala go kama ler mar ohala. Gedo mar chiro no biro duoko piny dhugruok mag ohala kamoro achiel kendo kelo ler e chiro no. Jotelo go kendo nowacho ni gedo mar chiro no en achiel kuom okang' mar piny owacho ne loso tije ne Jokenya. Uwe wewe uko kwa soko, lazima upate mahali safi, mahali pazuri pa kufanyia biashara yako, ili tuheshimu hiyo kazi yako. Uwe wewe ni mtu huyo wa kubeba na wheelbarrow, hiyo mheshimiwa Kionjori anawapangia wakiwa na kagondu, hiyo pia ni kazi bora, tuweke pesa mfukoni. Wale wetu ambao ni wakulima pia, tukizalisha chakula kwa mpango wa subsidized fertilizer, tupate nafasi ya kuleta chakula kwa soko ambazo ziko na hali mzuri ya watu kuja kutembea na kununua. Saa hii leo tumeanza soko ya Nanyuki. Tukikaa kidogo tunaanza Wemererie. Tukimaliza Wemererie tunaenda Nyahururu. Tuingie Rumuruti. Marbanet pia tunapata soko. Tuhakikishe watu wetu wa Laikipia wamepata kazi na soko zetu zimekuwa mzuri zaidi. And I want to assure you, it will be more than enough for us all. Itakuwa ya kutosha kwa kila mtu, kwa sababu inajengwa chini na inajengwa hata gorofa. Na kwa hivyo, na kwa sababu iko na all the facilities, tafadhali tuungane pamoja, to support contractors wetu, na tumekubaliana siku ya leo all wafanyikazi wa hii soko wale watakuwa wanachimba, wanasaidia kwa mjengo, watatoka katika Laikipia County. All
turn your Skizzer-tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer-tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asa madwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o, to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigande gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machini kina Nyakwa Ramogi Jwang. E chenro mar gwengewa mano makawa rango ne gweng ma Sangorota mantie Nyakach e county ma Kisumu. Bende ng'eyo sigand Sangorota. Millicent Adhiambo miyo walerno.
Nyakoromogi Ajuang en tich ariyo manyien kendo nonro mar gweng' machielo. Machiegni e telo machielo e chenro mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mane kaunti namba 42 kata Kiero Kisumu dala mabende rowere matindo tinde luongo ni Europe. Ndeko fuyo kawuok e sub county Manyando nyaka e sub county Manyakach e gweng' ma iluongo ni Sango kata oganda mang'eny ong'eyo ni Sango Rota mayudore e ward ma West Nyakach. Kiwinjo kao chak kamoro ni Sango kati luongo kamoro ni Sango Rota, ang'o mabiro e pachi? Bende isepenjori gimomiyo jogweng' nyalo chako gwenge ni Sango? Mana kaka pile Nyakoromogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak ewi gino ma gin gi paro ni dine mi chak gweng' ni Sango. E ndalo duto mane wadongo ka nawinjo weche mag sango gi, to nawinjo ka ni tiyo gi dhok moro ni jasango ne en ng'at moro mane kanoriembo dhiang', to ne ng'eny ne dhere no idhi imiye mana dhiang' mane gine ne monyuol ne ok miye nikech ni wacho ni en iu dhiang'. Mano mining masewinjo ni josangi luongo ni iu dhiang'. Sango ka wan gi Kukuta, wan gi Jemo, wan gi Kandaria, wan gi Kamgano, wan gi Ndumro, wan gi Kopeyo, dhoudi ne kama thoth malawo 24. Mane momiyo achechni noluonge ni en nyaka Sango nikech wating'o nyaka dhoudi miluongo ni Game ma wanyuomorego e iye ka. Bang' joparo mopogore kaka jogweng' oselieko ewi gin gino ma giparo ni ne miyo chak gweng' ni Sango. We koro wawinjane na dieri kata kuku mar wach kotino kod nono mar nying gweng' ma Sango kowuok kuom jodongo mane nitie ka kar dak kata gweng' ma Sango ne chakore. Kama wantiere ni iluongo ni Sango nikech oting'o dhout Nyakach te 11. Kae ndiye mane wakuongo wadakie kapok wake kane wachako wuoth. Nokuongo ne wadak e area mare Kanam, to jowa moko nodak e Lambwe Valley ka, jowa moko ne nie Chula ma bende iluongo ni Chula Kadianga, bathe konchiel bende jomoko luongo ni Chula Rabuor. Koro bang'e no jo Nyakach ne oneno ni dongruok onge kanyo maber mondo mi ne ginyuolre, koro ne gidwaro kama ne ka gidakie to ginyalo nyuolre mondo mi ginya. Mae manomiyo ne gidwaro ka mokuongo kama wantiere ni Kabonde manodake, jodalawa ma Kabondo, jo Loka Kocha, jo Omabei emanodak ka. Koro bang'e no bilo nonwang'o ni kae ma kwabiro wadake kaka jo Nyakach to wadhi nyuolore kendo wanyalo nya. Omiyo ne wachako wuoth kwa akuno to thothwa noluwo Siaya kabiro godo Kisumu town, mobiro mochako donjo Ahero ka, modonjo Rai, kose donjo Rai ka, koko biro kamoro no kano wach, korko duogo kaendi kama wadake ni iluongo ni Sango. Mokuongo gima ne nyalo miyo wabed gadiera ni wanyalo yude ni onwang' ni aore ariyo ne nitiere mane idwaro gi nying, ilaro nying gi. Achiel nitiere kinde Lela Kano ka to kod Kobura primary schools. Koro kanyo nitiere aora moro machielo ma be iluongo ni Miriu, to ma wantiere bathe kani be iluongo ni Miriu ma ogerie hydro power ma waluongo ni Sondo Miriu. Koro gimomiyo ka ni iluongo ni Sango, osango dhoutwa ma Nyakach ka te dhouda 11. Wan ka duto te ne wachako dak ka koro wayarore, ka koro wadhi malo Nyabondo, mwachako wadhi wadhiro nyaka Lang'o, ma Lang'o dhi got mwaluongo ni Minyonge, malo kucho osego wet. Bang' winjo koko kotino kod nying mar gweng' ma Sango, bwe koro wawinjane ni Sango bang' sango dhoute mopogore molose gweng' ma koro ji odake. Humbe landore kod tim kata wach mane. Humbe landore nikech pi, achiel kuomgi, nikech onge higa ma nyalo kalo ma Sango ok oluong ni pi opong'. Awinjo ka jo Sango Rota ni awinjo ka ng'eny ne lin ng'eny Ramoku sana. To biro mana nikech samoro Sango pi ohinyo ji, Sango pi ogo e udi piny. To ahinya be ma chunya nyalo paro nomiyo Sango en Sango. Wadak e kind nam gi Miriu. Wachalo jomodak e Chula kaka jomodak Migingo. Nyakach Sango ka olandore kod umane wan gi dho nam kama chiegni ma rech ae. Ji wuok nyaka Kisii biro manyo rech ka, don gwenge mopogore opogore giwuok kucho ka gibiro manyo rech ka e Nyakach Sango ka. Koro wang'ere kata kwa dhi kuonde moko to kingiso ng'ato ne Sango to ng'e ne ae piny ma rech nitie. Kaso jo Sango gin jomo chamo rech, joma wigi lew ahinya. Gin jomo chamo rech, bongo rech moro ne ka iluongo koko Nyapende.
en kichame to wi nyaka bed maliw. En achiel kuom kuonde mane meli ne gowe e ndalo machon mar means of transport mane idho godo kia godo Kisumu kiomo godo gik moko kikelo ne joma nodak e area ni. To Sango Rota, nyinge mare Rota no ne ok ne nyinge machon. Nyinge ne iluongo ni Kalolani. Waluongo godo chon to nyinge mare Rota ni noduogo momeo nikech gik mane iyudo ka machalo kaka mogo gini ne chuno ne jothurwa ka ne gidak e ngima mare lupo fishing ema ne gitimo activities ge mang'eny ahinya. Koro ne ok gibed kod mogo kata bando kata cham mane inyalo regi. Koro bando cham mang'eny gik mang'eny mane inyalo regi mondo mi olos godo kuon ne Karota ma South Nyanza. Koro gigi ka nobiro to ne iwacho ni wadhi kuma wadhi yude gik ma oa Karota. To nene ema omiyo ne koro omewo ni nyinge mar Sango, to koro Sango oduogo lokore Sango Rota. Koro nying mar Kalolani cha oduogo lal nikech gik mane iyudo kano Karota mane wayudo e dho nam waka mane miyo koro nyalo chamo rech kod kuon. To gin dongruoge mage ma Sango osenyuolo nyaka ne ochakre. Kana tedo kata udi ne oundo te, ne igero go leng oundo, ne onge od mabati. Mayudo ka higa samoro dwe ka dwe oundo no odhi ogore piny ichaki umo manyien. To sani waneno kwa dongore ma Sango inwango ka mabati lilo. Sango sani permanent houses ng'enye. Sango sani skunde wa gin permanent te. Wamuono nyaka skunde gi. Sango bedo gi yore mang'eny mwanyalo kale. Kiudhi osiptal Sango kachon ne nitiere gari moro maniluongo mani ga chokula rabuon. Ne en gara chia. Maka wuon go senindo gutieno. Ok inyal yudo thuolo midhi kata osiptal. Sani nyaka nyo devolution bi. Wanwango ka kata tuo so chiko tieno. Ikawa gi pikipiki nyaka rakwaro. Mano donge dongruok. E dongruok man kae sikunde. Sani oger maler. Ok chon ka wasomo to klas 4 ga 3 no ng'ad gi par. Maseche moko nyadhi limo jo klas 4 ki yawo par matin ticha kiduogo ga 3 gini. Koro sani wayudo ka sirikal ogero sikunde ma wuole mopogo ma ok nyadhi klas 4 ka ok oyieni. To chon ne sikunde ne richo nyithindo ne somo buru. Dirisa be samoro kanwa leo to wadonjo ne gi dirisa ka dhood japuonj nitie. Koro wayudo ka dongruok nitiere Sango ka kabisa. To bende nitiere kod kwayo ma jogweng' ma Sango nigo kata obedo nigi kwano dongruok achiel ariyo adek e Sango Rota kae. Rawa maka rawa maja fitina kabisa. En kata owuok no chamo puothi to kidhine gi toch, rawa machon ne ringo toch. Ma sani kimanyo toch to in mobiro ir mondo lawi. Koro sirikal mondo wuog oko nikech repegi bende inyowa kaka wan jo Sango Rota osenego ji kata nyathi moro yandera okayo ka. Wan gi kwayo mar ndara, ndechni wagi richo. Kaka wanyalo tiyo tijewa mapile, wabedo gi pek. Wan gi kamoro na bururu. En kama every year ok kalre. Sirikal ko lose to lose e status moro ma ka piu biro ten kama ok wanyal kalo. Anto kabi kwa sirikal. Abiro kwa driver. Kechene mosebiro ga moneno tabuno. Giwang'e. Ka driver oyie to kwechnwa mondo mi okonywa. Kamoro nitie na bururu. Osenego ji, osebedo ka nego ji mang'eny. Our main problem, as I said, is flooding. The government provide the drainage facilities. We shall be very comfortable. We won't need their relief food again because we shall be able to sustain ourselves. Mana kamano yakoro gigi kanye mwachopo gode giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'egwengewa omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' jui maramogi nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod gweng' ma isegombo winjo nondone kata gweng'i ma igombo ni mondo mi ing'e kaka nondone chalo. Kao kamano toriti masani nyakwaramogi nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakwaramogi Jwang' Nyaboma osekele kar kanyo lere yo makare mano Sango Rota mane kania mama Pereza Adhiambo tino wacho Ramogi TV ler mano nyasango aneno chenro kan daraja mananga Ramogi TV mora ahinya ene chenro kamana nya olemoni ber kod ngima kineno Ramogi TV mama kilo e giko anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kana kwaru ma ukeu nyakach Sango Rota orite masane.